thuolo mang'eny coalitions gi osebedo Kenya ka kendo waseneno ka gitimorega. Ma ok mokwongo ma ODM gombo no dhi coalition gi sirikal, party mar sirikal matiyo sane mar ODA. Chien kacha waseneno ka ODM nosebedo coalition arrangement gi party mar PNU machacho 2028 bang' kane wasebedo gi yiero ma 27 lweny nobedo Kenya kech yiero nokodhi yo makare. Tiyudo ka coalition machal kamano gigo mane owinjruok kane ilose niyudo ka party achiel nokoduogo omiyo nyawadgi thuolo ahinya mondo otim kaka ne giwinjore coalition. The same ne waneno ka loko piny Kenya 2002 seche mane na Kenya kao piny ne waneno ka parties nobiro mang'eny ma coalition nobedo kama kendo winjruok nobedo kone gi kone. Tiyudo ka bang' Kibaki kane osekao telo nitie gigo mang'eny mane kotimore kaka ne giwinjore. Be momiyo koro ne kelo kata lweny moko makachopo 2005 to weche referendum koro nochopo ma opogo parties mopogore opogore ma ji chako bedo gi paro mopogore opogore. Koro paro ni experience ma ODM osebedo godo weche ma coalition gi kaluwore ing'eni in the last almost 40 years ka opogore gi parties mamoko ma Raila no build on ka koro biro ODM. Jatelo mar joluo kisiasa osebedo the late Raila Amolo Odinga. To ene mosebedo ka seche duto ma kata omanyo kom to koyudo otemo bedo arrangement moro kanyo gi sirikal matiyo to seche motimo kamano iyudo ka jogewa yudo ga thuolo mag bedo e sirikal matiyo gi sechego. Koro kawuono onge but based on the experiences ma ODM apani osebedo godo an gadier ni coalition agreement kanyalo bede ka koro giselieko ne gidwa chako wuoyo gi parties mopogore Kenya ka to gidwa chako gi UDA ok gidhi ka ok gin gi experience gidhi ka ging'eyo gima gidwaro kendo aparo ni en gima ka gidhi negotiate to ok gibi take anything less ma gibiro bedo short change bang'e. Aparo ni wang'ni ODM nyaka bedi ni gikruok makare ma ken negotiations so gidhi negotiate motegno ma ka coalition machal kamano nyalo bedo ni bedo e yiero ma 2027 ma koro udoriwore gi ODM to dhi bedo beda coalition moro motegno ma ODM be beda part of government gi ministers ne mana motegno secretaries ne mana motegno to mana kaka gi commissions me sirikal gi be ginyalo gore ma giyud mana motegno to ma biro miyo ni sama gidhi negotiations so gidhi gi dhok ni neno ka jalup ker manyo chogol bwana Gachagua Munyoro ni neno ka nyocha duogo ywa kabisa ni en kano dhi coalition sama ne giwinjore gi Ruto sama na konye ni to ne en mana gentleman agreement ni giwinjore koro miyo kane gidonjo sirikal to gik mane giwinjore gi Ruto koro neno ka nok tim koro miyo ODM wan gimo nyalo kwage ni ka gidhi negotiation table to wang'e gik machal kamage mana kaka katiba obe dwaro katiba yie ni pre coalition agreements machal kamago bedo deposit gi political register wadwaro ni gi make sure no bedo signed maber to gibed deposit with the registrar maka chieng' moro koro government osebedo form to koro gikawo government haki gi ok ni koro ni gichagi seche koro ananeno ni mama Gladys Wanga governor kaka no wuoyo cha to wuo maber nikech ok inyal dhi e dwar nikech mana kaka nyisi ja party bedo form no joloso sirikal to ok inyal bukuru ni wan kaka wasebedo ODM party maduong' chama koro dhi e coalition to kendo ineno kata ka sirikal matiyo mar UDA ma be ineno ka ker be nigi a lot of interest gi ODM no kendo wache yanga kendo iwinjo ko penjo jo Kisumu jo Nyanza region ma joluo sama ne program anyota no ne uyiena mondo wago mbaka gi party leader mar ODM kendo winjo ko penjo public tiende ni embe en gi interest koro wana okadwa sejo tendo gi sani ana ne tactic magi sechako go bera nikech cards ni to kinyal ketu i mesa nikech ineno ka Gladys governor wacho ni gidware 50-50 to in my own understanding kaka jasiasa tanyalo wacho ni 50-50 to Gladys omin ni ker ka osekao
to jalop ne okawo nikech mana kaka nyisi kere maduong' to maluwe mana twak mosebedo ka dhi of course to Elino osewacho ni ero koro kok udwa ma nitie kom machielo mapod nitie tiwinjo ka party leader be duogo oyo piny ni oyo kik we ni komni mobiro nego koro onyalo bedo mana tactic kaka iwacheno ni mondo kik ODM ket cards ne mesa chon kamano Yes. Elino mana kwa kwanya gi kanyo kama entie no ma ok en thuolo moko madhi neno ka ODM donjo winjruok mar siasa gi duond buche mamoko 2007 obedo 2013 obedo 2017 obedo nyingi mobedo kopogore 2022 ka bende koro bedo gi nying machielo kamirange kae ang'o mabedo mopogore sani ka ODM chomo twak